Mokwongo ni ok anyal wacho ni ni wang'eyo ni jok ma wang'o stesend obila gin jok mochul. Mano is a matter mapok maonge ng'ama ong'eyo adieche honestly. Koro ok wanyal chung' kumoro mwaketh go nying ng'ato ni in ema nichulo joma nowang'o kuma kama. Koro koso joma wang'o gi be gin jomaundo nikech ng'ato de wuok e ng'anyo ma dhi chak wang' mwandu. Gin jomaundo. Gin jomaundo. Koro mar ariyo, gima dawacho awacho ni wanya wacho niya, mana kaka nawacho chien kocha ni wathiedho tuo, ok wathiedh symptom. Gigi te osetimore. Ing'e ni sani kuma wachope, ok tong' wachak chako niya, ni koro wadwa manyo kia ni jok manowang'o kanye, jok manokwalo e duka. En gima clear niya, piny pinywa mar Kenya sani dhi lwar e bugo. Emomiyo nyaka wadog chien, wachak wapar ane kuma makosa nitiere. Sani ok en sama wadwa chako manyo niya, ni ng'ama noweng'o, ng'ama notimo ang'o, ng'ama notimo ang'o. Osetimore, makosa osewuok. Ok wanya wacho ni 100% jok moko right kata jok moko are wrong. Ineno, makosa nitiere kuma osewuok. Emomiyo wawacho niya, onego bed ni sani koro jotendwa bende dok chien. Awinjo koluong gi ni the political class. Ing'e ni political class kanyo ok adwa dok ahinya nikech kadok e political class taluongo nyaka nying babwa lakini nosenindo. Koro wawacho niya jotendwa mondo odog piny gichik itgi e ywak ma jopiny nigo. Mano is the only solution. Siasa mang'eny ma koro idwa go ma koro ng'ato ka ng'ato ochung' wacho mare onge kuma dhi terowa sani. Erokamano ahinya. Ting'e ni weche mago mag ketho mwandu.